Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka weche mosebedo katimore pacho ka. Sani koro wang'e ni ODM dhi keto higni 20 nyaka ne ondikre ochakre owuon. Higni 20 bang'e ang'o mosebedo maber, ang'o mosebedo marach, ang'o manyaka lokre. Mane mbaka moda goyo gi wendo modhial mani kodwa e studio ka. Jared Omach en director mar ndikruok ODM kata membership. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka. Jekonea Onyango en jakom mar ODM Kibera. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa kae. Omach wachaka ne kodi. Ji adi mosendikore kaka jo ODM nyaka kawuono? Erokamano Trevor. Chama mar ODM gisani wan gi dhano moseregister 6.2 million. 6.2 Million 6.2 e jo Kenya te. Kenya te. To ne gin adi mokwongo kanyo? Kano chako recruitment drive mano wachako 23 November. Ne wan nwaseyudo kwan register dhano 4.3 4.3 million. Koro kono chako recruitment drive no wadhi kor piny county ka county namba no medore magisani ochorore nyaka 6.2 million. Million 6.2. To jogi te gin jo minyalo yudo gi min nyaka gi namba gi koso. Nikech nitiere jomoko mabe wacho ga ni party gi kawa nyinge ji ma ok giwuoyo go, ma ok ging'e ni mang'a manade, girwaka ni mang'atwa. To ok en ng'amo yie ni en ja ODM. Tewa mano tadieri kuom chama moko mano timore. Te party waka waketo structure kata system maber mar register. Ni masami register to iketo details kendo register kendi owuon. Ma in dial ntiyo wan gi platforms adek ma ji timo go registration. Idhi ka joma nyalo dhi e mbui, idhi website marwa www.odmmembership.com. Koro kidhi kacha tiketo details gite. Polling station mari miyae, county ni, constituency miyae, ichiwo hiki mar nyuol, ichiwo details gite nyaka namba ni mag simu. Koro wamibedo gi details gite wanyalo ng'eyo kama intie miyudie. Maka i register polling station ni wanyalo ng'eyo ni ji makama ng'ane gini emo register ka. Ma miyo tich mayot sama watimo yiero to wang'iyo jokanyo no manyalo participate e yiero godo. Koro wan register wa gin jogo mwang'eyo, mwaromo godo kendo mwalombo mondo join party. Mama gi jomuwuoyo ga go seche moko. Mwawuoyo go sama kata go chokruok mar chama. Wawacho ni kendo oro gi message kendo gibire giwegi. Kamano. To jomoko mayuak ni nyingi gi odonjo kanyo to gin jo kanyo no. Mano timore nade? Gichu ine director mar ndikruok. Onge kaka nikech wawacho ni sama ng'ato ket ID mari machak kat namba ni mar simu. Gigi ine ma iwuon nyaka ichiw itim kendi. Kendo sama register gi simbi ma ka ok daka register gi simb ng'ato. Kendo details mag ID nyaka itim kendi iwuon. Komiyo mago osebedo katimore gi chama moko matindo ma gidwa ni comply kod chik mar registering political parties. Yudo ka chama moko matindo go gilao sa gidwa ni register mondo gi participate maybe e yiero moro to gi chako timo deko. Koro sama ginyalo yudo details kata data mar ji maybe M-Pesa shops kama gitimo gigo gichoko to gikawo details mag ji tero. Omiyo kaka wan jo ODM wan mwasenyre moloyo wachni nikech kidhi piny luo kaka sani game constituency mana achiel kuom constituency ma inyama obedo affected kech yudo ni jomoko e diere moko kaendo kawo nyinggi kech ne gichiwo IDs samoro ipogo gi wach chiemo moro kata gimoro kipogo gi josiasa moko to gipogo ka gichiwo details gi to jogi tiyo godo keto gi e chama mamoko. Koro wan mosehinyre ahinya wachno ke diere moko wayudo ka members mang'eny no go without their consent moter gi chama moko ka ok ging'eyo. Ma wasebedo ka koro aluwo ndach jogo mondo waduokgi mano chenro mosebedo kwatimo. To wan kaka chama watrain jowa officials wa machalo kaka Jekonea gi joge mag jo ward to wamiyo gi target ma mondo gi meet gi kaka gidhi register gi recruit ma jogo timo kendgi. Onge chiema Jekonea dhi kamoro to choko otese jomoko ma e yo magikia
to kelo mondo warwake mo chik book oyie mano. Okay. Koro wan kaka ODM members ma 6.2 million ni nikech ng'iyo kuma thuolo malach ma higa 20 to ne members ma register. Ya koro higni mwasekawo bende is justify thuolo momiyo register jomoro kamano. Okay. Abro ni mondo ng'in wane ni kanye ma jo ODM ng'enye mogik en county mane ten constituency mane tang'o momiyo to kapok wadonjo kanyo wadonjo ne iro Jadunje Konia. Jadunje Konia nitiere joma wacho ni humb ODM chalo ka gima dok piny nikech weche mag siasa. In isebedo jakanyo no e ODM ni. Ang'o mineno kosedhi maber, tang'o mineno kosedhi marach. To uma mar ODM ni pod ober koso dhi ka gima osin. Erokamano. Trevor, mano to yie mawacho. Nikech gima ng'ato wacho ok ditame. Lakini ODM kama nitie kor ka umbe idho. Onge dok moro piny ma ng'ato nyalo wacho ni umbo ODM dok piny. Umbo ODM kor ka idho. Nikech kalinga na gak wijo ka jaridu nyisi. Wan kaka jochama watemo luwo yore manyalo miyo partiwa bedi gi nying kendo partiwa bedi party ma ji oluoro. Koro miyo kapo ni jomoko wacho ni party mar ODM umbe dok piny ok ane nikech king'iyo kata Nairobi mana kama wantie ni kende. King'iyo Nairobi ng'e ni nyalo ng'iye gi MCS moyier. Iyudo ka MCS moyier out of 85 ODM ema nigi joma ng'eny moyier. Koro mano nyisi ni kata na Nairobi ODM ma lead. Koro wan kaka jo ODM watemo mar mondo warit nyingwa mondo party wa nyingi obed nying moluor mana kaka jatendwa bende ng'at moluor. Koro mano e kaka wani e ODM wan koro ka watemo mondo nyingo odhi malo. Ing'eni ng'ato to ok nyal yie gi miend ng'ato. Jomoko to nyalo neno ni dok piny mar mondo githir chuny jomoko dok piny. Lakini wan kaka jochama waneno noidho nikech kalingana gi yiero kotim to wanyalo yudo kwa chopo percentage moro manyiso ni ok wan piny. Nyaka ni chak biro ja ODM ang'o mineno kosedhi maber tang'o mineno ni nyaka lose matin mondo jopiny obedo gi ng'ur. Ng'ur to ok ditam go dhano nikech dwach ng'ato ok dilote. Dhano ma Nyasaye ochweyo ok nyal timo dwache te. Makna ni katitemo maber to nyaka winj ka seyo bende wuokie. Makna ni e chama marwa mar ODM an nyaka bedie. Ane Trevor siasa chako 1978 kani siasa. From 78 nyaka sani asebedi. To gima party wanyalo wacho ni mondo party mondo med timo en wan wawegi kaka members kata officials mag chama. Wan ma wan gi tich. Jomi ofisi wan ma miyo tich. Wan ema wan e ground, wan ma uso polisi mar chama, kor kwa nyalo bedo jok mabe party. Ting'eni kapo ni an manie masinani, an matimo gimarach, tema miyo jiranda chang nokoni jogi jomaricho, kata jogi timo tiyo maricho. Koro wan wawegi manyaka wanyis kido maber, kata leadership maber. Koro gima wan aluso mna kuom wan kaka party officials. Wan manyaka teg chama, kendo waus sera mar chama ni jowadwa, mondo jowadwa ne ni chama ni ber, mondo seyo ma nyalo bede kik bedie. In isebedo siasa ni chakre 1978 ka jomoko mantiere kata mene studio kama moko kuom gine onge pok onyuol kata. To nitiere joma seyo ni yiero ka Jadunje Konia yiero ka e seche ma weche kethore ODM ka. Ang'o matimore yiero ka mamiyo tungni wuoke? Jomoko wacho ni ma party mokelo, ma endi jopiny ema dwaro, ma endi otim kama. Ombeya ma wan e studio aneni kata chien kucha kibindi loso gi jowadwa chunyi gombo gima ni chien. Wan wawegi kaka candidate machung' wan wamise party nikech kar mondo wami jopiny thuolo mar mondo yier ng'ama gidwaro to wachung' kodi. Koro adwa tiyo gi pesa mang'eny mondo sama ji dhi e yiero no abi agol fujo lweny mondo ji ogore winjo mondo kor kayudi yo manyalo penyogo. Ineno mane makelo shida. Wan wawegi wan jok machung' candidates makelo gigo kata chama onge gigo. Chama ni oko kabisa nikech chama nyiso wa dates mag timo gigi.
example sani nye wani grassroots election unge kama nye party ose kae party nyogolo na sekiula ni date ma kama jidhi yiero koro une mobedo gi interest or an mabedo gi interest mar mondo atamra ni kik Trevor mondo yomba koro mai mamiyo adhi timo ne Trevor tim moro machido chunyi Trevor kod chama to dine benwa bedo jo mabeyo waweyo jo piny yiero dwachgi winjo ok yier pesa to party bedo na maber. Okay. Yeah. Wedunga de jedungo match munda winya ni nini kaka joma director mar ndikruok. Wach no bende wuoga mang'eny to kapoko donje wach mar yiero ni. Ngiler no anene kanye ma jo ODM ng'enye mogik. En county mane ma jo ODM ng'enye. Ya ing'eyo ni chama mar ODM en chama mamako Kenya mangima. Ma king'iyo gi sani en gima wuok ne Busia County. Busia Emotelo kuom joma ng'eny mo register moloyo counties te. Busia kuom ki compare gi joma register kod IBC as voters magin ji 1416,756. Busia was register ji maen 272,933 ma mane na atamalo mar 65.4. Mabusia ma number 1. Mabusia number 1. Okay. Kendo maluwe en Kisumu. Kisumu ni atamalo kuom king'iyo jomo register IBC kod members wa Kisumu se register ji 388 kuom jo IBC voters magin 666. Koro Kisumu maluwogi mamane en atamalo 63 kuom jomo register. Then maluwe machiegni en Homa Bay kidhi kamano. Wadi nyaka namba 5. Homa Bay en namba 4. Homa Bay namba 3. Koro register ji 333 918 kuom IBC voters 551 71. Okay. Koro ma en gatamalo 60.5 kanyo. Namba 4. Namba 4 wan gi Siaya County. Siaya o register ji 282 140 kuom jo IBC mo register kaka voters 637 mamano en atamalo 52. Then maluwe en Kisii. Kisii o register ji 322 186 kuom registered voters magin 637 kanyo. Koro ineno ka Trevor en chama mar spread across the country. Maluwe mkendo to Kisii ne Migori. Koro ineno ka stronghold mag party nene datiyo ni Busia matelo koka party moko tele. Kendo kineno Trevor kineno kama jo pa chama register mang'eny kendo nyiso resa yiero. Ito yiero jo wabehave nade. Yudo ka jo chama thoro yiero jo chama. Emomiyo ka Busia governor en ja ODM. MPs kargi 6 yudo ka kendo jo ODM. Wan gi MCAs 35 ineno. Koro nyisi ni pek mar registration mag members nyiso kaka yiero bende timore. Ni kanyo jok manyaka wuogi gin ng'eny mar jo party. Koro gimoro ma de wach ni chama wani en kamoro kona kamoro onge en across the country. Kendo popularity ne bendo nyiso ni mana gi registration. Kami wacho ni popularity dog chien. Kineno figures masomo go nyiso ni party pod nigi mbi motegna ahinya. Nikech jagoro maru maduong' ma iluongo ni Edwin Sifuna manowacho ni chalo ka gima koro chopo sama ji ok dwaro tiko mar ODM. Uma mar ODM dok chien. Moloyo to bang' rowere bang' broad based kae. Ok ang'eyo wachno ma jatenda ma Sifuna wacho ki jatenda Sifuna ng'eni en head ma secretariat. Koro ok ang'eyo wachno ma kano wacho to ber unyalo penjo Sifuna wuon kata jotend party mokan. Yeah. To un kako nene kaka jotend party ang'o matimore ga momiyo ji kelo mutni. Nikech Jekonia osewacho ni gin joma chungie makelo wach. To un kaka jo party ang'o un kaka jotelo manie party kanyo. Un neno ni ang'o makelo peke wachni. Ing'eyo ni Trevor siasa kama demand ng'enye.
ji nigi paro mopogore ma gidwaro mondo giyud gima gidwaro. To wan kaka chama sekretari wasemo kwa mondo wa address wechegi kik ng'ur bedie. Emomiyo ineno gi sani wan gi board manyien mar yiero mwaduoko gi nyaka ji 3 mondo magiseketo structures makendo wa devolve board county ka county nigi board mare mondo election otim at the county level joko pange gi piny kucho ok gimalo kukende. Koro that coordination mo kosa kaka obedo malino mondo pressure dog piny kichingeni sama ng'ato da Siaya kubiro kuma na pango chenro mar yiero keta ngo koni. Koro dani gideo piny kaka nje pacha mopango e county level mondo wa address grievances ma je wa raise. Koro en adieri ni ng'ur seche moko bede party to egin parties te kichingeni kama demand tiere ni ng'ato ng'e ni kokango miye ticket mar ODM to biro dong. Koro ng'e ang'e larruok manitie kanyo. To watemo ni mondo adieri wuogi sa yiero kendo haki ng'ato ko yieri to mi ticket mari. Makata kawuono waluongo aspirants kendo jakom mar board Emily Awita gi secretariat ne giluongo jo madhi elections te jo Kasipul kargi ji 5 jo ginene Ugunja kargi ji 3 gibiro gitemo nyiso gi kaka gitim yiero mwapenjo kama ginyalo kama gine gi ng'ur ma jo Ugunja okoni polling stations kakwa kile cha keche omgibedo maj keche pek mar ginene kaka kwa betimo koni kaka utim gino okotinga maja kom mar ginene elections board koni kare jokombe kaka unene ni muwuok e ground aspirants wabeduru piny mondo winjru ane neno ki giwuoyo kacha giwinjore kaka gidatimo kigeni. I one very transparent kendo wa involve stakeholders kaka aspirants go giwegi mondo gine kaka gidatime nyaka giko. Momiyo ka en margin polling station bet transparent embo kete input mane jo Kasipulo kode gino kei kaka giko oketi joma ne ng'ur gitimo kendgi magi sign magi miyo jakom mar party jakom mar elections board. So watemo timo mano mondo wa address ng'ur madibedi mondo koyombi ti support ng'ama chiel no yombi gadieri. Kamano joko ne nitiere ojende ma nigi mutni more wach mar ODM ka nitiere moko ma wacho ni koro ochopo sama koro gichalo joma pingo chama. In kaka ng'ama osebedo kanyo higni gi te ang'o ma koro onego bed ni timore magi jomi bedo go piny ti wuoyo koso ka ng'ato nigi ng'ur moro to wuoka higni te misebedo chama ka ang'o mineno ni dhi ti maber. Gima ber ka ji nigi ng'ur ing'eni ka ng'ato pok ochomi treva ni an kod problem ok inyal donjo kuome. Lakini ka nitie jok ma jochama ma chunygi nie chama adier to gin gi ng'ur wan kod kama onego bed ni tere ng'urni. Example kaka an Kibera an chairman mar Kibera an gi ward 5 ka nitie vijende mang'ur iwinjo to en jukumu mara gi jokombe gi to waluongo gi to wabedo kodgi piny to waloso kodgi to wang'eyo to ang'o makelo ng'ur. Gima kelo ng'ur ema waneno kaka waloso. Koro jo ng'ato ka ng'ur to kubiro iri ing'eni mano to ok ng'ati nikech ng'ati onego bed ni biro iri to nyisi na ka jatelo ok dhi maber wadwa ni mondo tim kama. E historia mar ODM ni ina ang'o manoywayi e ODM ka koro ipimo mos chakre higa mar 78. Mokwongo ng'at monyuol e familia mohero siasa mano mokwongo kochakore gi wegena ne jogo siasa gi Jaramogi ochopo kama koro wabende wadonje. Gimomiyo siasa mar ODM no mora ODM ochung' na diera kendo kata king'iyo gik ma ODM timo ODM thoro tetea ne wananchi kendo leadership kano chakore from multi-party kochakore na from 1982 mwabiro nyaka 92 kane wa fight for this democracy mondo timango obedi ji obedi gi thuolo mar wuoyo nikech kata chon tok 92 kane dok chien 82 to 70 nene sirikal mar kan ne ok nyal weyo thuolo mar mondo chokru kamoro ji 4-3 kuchokru timakuwa makidwano dhi ong'eni tang'o mano wacho kanyo. Koro kane multi party odonjo nene otiekonwa loch mag agokogo ni koro ng'ato nyalo bedo gi demokrasi mare mar wuoyi bende neno
ka ochopo kama tinde sani jo Kenya nigi demokrasi mang'eny ma ng'ato nyalo kawo mana picha mar president orwake jeneza to onge gimitime to ne be diere machon cha tini ng'at ma ilal godo ma ok nyal neni. Koro chama marwa mar ODM ochung' ne ratiro kendo en ong'iyo maslaha mar jopiny. Emomiyo ineno kata kanye lweny morugo kama ng'eny jowa nie ndara to jakom odhi ong'iyo ni gini derengo ni jirengo go koko ni nyalo konyo koso bedo piny mondo ji owuo nikech kaka koro wabedo ni Trevor inyalo pinja gima chandi taduoki to ka koro wadhi e ndara wago koko e ndara ing'e ni ng'ama koro iwuoyo go ok dia ng'e ni en ng'a koro gima no ywaya momiyo adonje party ni kata e siasa en ni siasa party ni ng'iyo maisha mar jopiny masina ni piny kucha ging'iyo kaka ngima mar ji chal Don't dire ngama penjo ka endi ma endi Fred Osuro chira mu TV imore Trevor Musna jatendo ODM e studio kanyo penjo na jotelo go ka ni ka chopo sama koro jotelo mamalo e party oyier gi joera mag party be gibro be dhi chopo sama kamano ma jotelo mamalo iyiero gi joera mag party to kwana umewatimo yiero kech yiero kaka election manya wachako ne Trevor party nyo umewathuolo manya wachako yiero from the polling station kama go e kura kechanago kura line 7 wa EMCA polling station kanye mana ochaki yiero mwayiere dhano pira aboro matene wayiero people with disability 20 wayiero people with disability mainstream 20 youth league 20 women league 20 mainstream 20 but that is a total of 80 All of these 80 work from the polling stations to biro yiero ward officials. Then ward officials yiero constituency. At now, wan kaka jo Nairobi, wadwa dhi yiero Nairobi. Sama dhi yiero Nairobi, ng'ata madwa chung' e kom mar Nairobi mapingo the chairman mantie at now. En gi right. Koro kodhi moyombo chairman, yang tame tiyo. Kwa tiyo kanyo, wa face national kuma governor wanga nitie. Kan tiyo ng'at madwaro komno, dungi chunga mane democracy. Ko yiere, diang' oktamba wanga tamre timo ne hande ng'omba. Koro thuolo no nitie. Mobende kako penjo no penjo bere odwa na kom moro modwaro mondo chung wadwa miem no mul. Okay. Omach ang'o mineno ni koro igni 20 mosekadho gi koro nyaka lokre nikech chama ka chama nyaka bede gi gimoro ma gisepuonjore ma gineno ni ma ka ber to nego loke kama. Ang'o mineno ka tiyo marach monego lokre sani to nego lokre imane? Ng'eni kaka ji medo dongo itie lokruok mabede kit ngima dwaro sasana kit telo koro wan gimo pod medo timo ni waket party bed vibrant ma ji med here koro wamedo ga sumo paro kuom gima ji dwaro idwano chik mane moloki mar yiero ayire gidano time yo nade koro gigi duto ok wach ni mae gima do timo to en gima continuous wasebedo kwa timo wasebedo kwa grow emomiyo neno ka kamora mwa dhi waneno japiny ochiw dwache kane gichiwo dwache neno ka NDC mokado ne gichiwo alot gik mane gidwaro mondo timne gi chama ma sama giwacho kamano to party loko kendo timo dwa jopiny koro ber ma jo chama oseyudo ng'eyo ni kaka chama mar ODM osechung' kod japiny yo motegno ahinya e kit rito dwachgi e democracy, human right kata yor chik marulgi koro chama osetimo ng'eny nyaka nochakre gi sani emomiyo ogrow across the country kuom higni go te apaka go chama moko lakini ODM pod odong' nikech jopiny osechung' kode motegno Beun kaka ODM beune gi kibaji moro ne chalo ka gima chama ma jomoko neno ka gima en chama mochung' ne gi jo Nyanza kata joluo joma ng'eny e igi mogik gin jo Busia. Okwane kibaji nikech ing'eni en chama mar jopiny mar jo Kenya duto koro ka jo Busia ohero party molo jo Homa Bay mane maber nikech wadwa ni ng'ata odhi kidwache ok wakon ni jo Homa Bay manya ka bed chambu en chama kata king'iyo sani Kilifi king'iyo diere moko Kilifi ne nigi MCA mang'eny molo kata Migori ineno king'iyo sani Kakamega nigi MCAs molo kata Homa Bay molo kata Migori koro chama
okete ne jo Kenya ok jo Luo. Kidhi Turkana gavana pod mana ODM kura keche jo piny oseneno kuma ginyalo jotie e yor siasa magiko yude e dongruok magidwaro. Jadung Ekonia ini gini misebede chama ni ang'o mineno ni onego bedi lokore moloyo to kuom rawere nikech rawere mancho donjo manyien chama ge machalo ga gima pupni un kaka un jo mosebede chama chakre higa mar 78 pok wawinjo mutni moro ahinya to jende mancho kodonjo jochiegni kage ema nie gi pek magin gi papni mo mang'eny gidwa ni giwuo mopogore gi jotelo gidwa ni gitim gik moko mopogore gi jotelo ang'o monego tim mondo mi ojende gi obed joma nigi horuok kata bolruok more party unu time nang'o ang'o mopogore sasa chon kata kanene kaka jo hinchi kuma ne wachake ni wa consult kabedo jatendi to kar mondo ikala idhi ne bosna tibiro ira winjo koro kaka sani nyithindo dhi obedo gi somo mang'eny ma in me jatende no odwa ni mondo kali winjo timo gimoro kekia kodi bendi penje to gima kama ing'e to in ikia gino koro chon wane waluwo protocol nikech kwasebedo gi jakom kwad bedo kae chon wan gi jakom kibira kaniluongo no Kuku Jacob ne wuod Seme Kulunje otayo kapod wan den tala ng'ato kane wan joma ne nie buoye ne Kuku luongo atwa bedo piny to Kuku ne winjo sauti mar ng'atadi ma en jakom kosekoni adwa ni motim to dhok ma jakom wacho chemo Kuku biro nwago to kono ni jakom dwa notim ma koro ok wuog gi marwa ai namba 2 o chon dire mane wan e siasa no sana sero ong'eyo pesa saidi ma koro nyithiwa ong'eyo ni ma kichopo godo nyakaji tineno ka wiyeno luori ni gonya mathoth ni chon dirwa cha nongi ne okong'eny sana koro gik mino makelo vijende gi ena weche mino magonya pinyweri koro mag ng'ende gin gik ma ok nyal dhi mi itamie ng'ato kose kawo ni mane tich motiyo mano ok ditame koro mag gik mino ni kijende loso mopogore nikech samoro dwa biro gi sauti mar pesa to ito party no nyaka ne idonjie isebede higni pesa no pod ok iyude ng'amo konigo ne kawo pesa ni dhi pogo ji onge makiyudo pesa treva te koro inaka wana kodi kae kochopo gi kodwe to yudo silingi moro kata 50 kichopo kucha ten ma jopiny dware ma koa ngurumo be kendo wuok ni kanyo bedo matek koro sudo ma piny sudo ngima mar ji idho malo koro yudo ka chon ni nyathi nyalo bedo Nairobi kata in budo wadu moro otimo klas 7 kucha to pesa tabi mitere ge secondary school kata somo godo madhingo mbele itere jua kali odhi somo tij jua kali obedo fundi carpenter mechanic odhi otimo sani ol kan pio masani tije oge dwa yudo ka gino ayo ti wuka school no to no adonje siasa to siasa ni kuri pudo ndwa no puro ibingi ok dwar tij to an macha ni chungu king idhi tiji siasa go na part time to yo se bedo mang'eny mikuro ji otimang'o dwach yodhi malo nikech pesa bende onge koro ma omino ka ji nigi shida mathoth omiyo nyithindo wacho gik mopogore in kaka jatende machon mar party king'iyo siasa wa masani rawinjo kimulo wach nyakachi gi pesa marengo e area no ang'o ma chama nyalo timo mondo mi joma donje chama gibedo jomoriere mobedhore maonge gi mibadhi moro mamakogi en nikech mibadhi ng'eny sani emomiyo nyaka joma donje chama bedo jomibadhi koso chama emombeko tol okorido yo manyiso ni kindia mibadhi to kata mano tikono kende ok miyi ang'o marach mibadhi momedore koso chama emombeko sama idhi join party idhi join kaka Revo Mbija wan ok wang'eyo gima nie chunyi winjo ise join ibedo member kaka atime Kibera to kasetim register members atinga tero no wadwa ni orwako gi data koro ng'ato kosebedo registered enie party ochako timo kuro dwache motimo kien owuon koro kidwa koni ni kore riembi e party to makosa moro be miseyude godo malich ahinya onge koro kinyal mondo riembe e party lakini party temo
mar mondo gitem ka gidwa ni mondo gidiscipline jok matimbe giricho manyalo kelo koko e chama. Makata kaponi kitimo koko tiyudo ka samoro pati nyalo ndiko ni barua idhi meet disciplinary committee mondo ni punishment nikech gimitimono mano ok dwaro mar chama. Yeah. Okay. Jaduong' Omachi kaka koro director mar ndikruok. King'iyo kama endi e yore mosebedo kutayo godo chama chakre nyaka koro sani kochopo higa mar 20. Lokruok mane midhi kelo kaka in iwuon? Nikech ng'ato kamoro amora motiye nyaka bed no neno ni gimoro nitiere ma nyaka loki. En yo tiyo gi yore mag mbui ni e marach koso ang'o ma koro nyaka tim sani? Ya sani ko yor kaka department mana ndikruok e department mari wuon. Department mara wasetemo kineno wasebedo kwadhi across the country kod jatend party Migosi Raila Odinga kwatemo recruit ji gien owuon. Kendo recruitment mwatimo ni waneno ni wa target okenge kidienje duto mag jopiny. Kendo waketo peka ahinya kuom kijende mondo gije odonje chama. Nyoche neno kwa launch orange champions mag nyiri ma wuok university kendo youth department beneno koncho launch comrade chapters in all universities mondo kijende gi register. Koro lokruok madwaro maduong' ni ji odonje chama mang'eny kendo ji otek chama ma ji obendo kisedonje chama to wanyisi chik miluwo dwachi kaka jachama kako ni bed jachama gi chik monego luw gi kaka inyal konyi sama in gi chandruok e yor sama mondo kuom chopo lek ni midwaro kichung' idwa timo nang'o. Koro wawuotho kodi kaka mine gin gi mentorship program iwicho ma ikonyi nyaka chiemo richopi. King'iyo sani wan kata gi through those mentorship program jomo osechopo e bunge nikech ochako kotin modonge makoro gika makoro bede jatelo. Koro magi gin dongruok ma kaka wan department mar membership watemo no kwa donje party to watie gi mos manyaka in bende kida bedo jatelo tiyudo ka ing'eyo gimonego tim ka jatelo makare. Koro mago gin achiel kuom lokruok kata ber madodwa mamed jiwo e chama mondo timbe e membership department. Kamano. To jende gi kuwuoyo kodgi to ginyiso ni ang'o ma chapo gi mogik. Ngitang'e ni wuoyo kodgi seche ma gibiro kata mana e chama party kanyo headquarters. Ojende gi ojende gi machando gine giwacho ni ok winjgi. Ng'eny gi koni ok winjgi magidwaro. To ng'eni mana kibede kod piny ni e thuolo dwachi en ang'o. Gibiro koni ni gineno pek e yor mar somo. Fiyo dhi malo. Kaka de gikonyre onge giendele so embe kotieko somo tich onge kaka do chako tiyo onge jamoko level machielo en gi talent kaka do dhi mabor go thume no chopo kuma mabor onge dhi sport kaka do go mpiche no makonye onge. Koro magi gik ma gisebedo ka chando kijende gi. Koro wan kaka chama watemo ni wapogo gi ni kijana madwaro sport ere kaka do wakonye mogere idara mo oneno ni dhi konye mbele no. Koro magi okenge machando kijende gi. Koro kijende wasebedo kwa loso kodgi kendo wamiyo gi referral. Kineno kata sani achiel ng'eny kuom kijende ma unchanie demonstration kineno ko wako op mang'eny mondo gisud buto wawinjgi mondo wakonygi kendo wasebedo kodgi kwa temne gi tiegruok mondo gikonyre. Kamano. Jidonje koni king'iyo maber kama endi isebedo e party igni makoro buora igni mosegwaro chakre 78. King'iyo kang' mane party okawo mar donje broad based ni en gima ber koso? Trevor wach mar broad based en ng'ama nyalo lose gi jotenda madongo man mbele. To in kaka jaduong' Jekonia ni nene kaka an Jekonia to kane richo mar bedo broad based no kolingana gi kaka piny dhi. Kech ing'eni jatenda onyisi ni jatenda kosewacho nwa ni gini ber. We are satisfied. We are question on it. Mano sawa. Un kaka jodi e bolo gi jatenda. Mano en mwawinje unge ng'at machielo. Okay. Jadongo Omachi wach mogik miwego do jopiny maneno kawuono sa koro ma wang'wa. Yaw wan gi nyasi
keto Mombasa, nyasi maduong' wadhi bedo godo Mombasa mar timo rapar mar chama kuom higni 20 mwasechope. Wadhi bedo kanyo chakre tarik 10 ma tich abich. Kanyo chieng'no wabiro bedo gi programs 2 mar Women Conference gi Youth Conference gokinyi, kod wadhi bedo gi tugo mar mpira godhiambo, wabiro bedo gi concert. Odiochieng' mar 2 tarik 11 wadhi bedo gi nyasi maduong' waluongo nyaka jogo mano chako party. Mano dwe mabiro. Dwe mar 10. Kato tarik 12 wadhi bedo Kilifi kucho kuom budho mar lemo e Kilifi kuro kwatiyo godo. To kapok wadhi kuno wan gi chenro 2 ma nwachako raparni Busia kanwa lonche. Wabiro dhi Wajir tarik weekend mwadhi ni tarik 20. Wadhi celebrate mondo jo North Eastern bende giwinjie meet ma celebration wadhi bedo godo kanyo weekend ni. Tarik 26 kwa Wajir wabiro dhi Kisii e stadium. Koro mar timo mar Nyanza counties 6 gote wabiro luongo delegate kanyo kendo wabiro timo nyasi. Koro katieko daher ni jo amade bed ni dwaro donjo e party. Wan gi short code mar registering men *483 *036#. Short on kidayo tibiro yudo yurari inyalo verify kabe in jakanyo no mar chama, kabe details ni kare nyaka polling station mari. Kendo short code bende inyalo tiyo godo, nitie option ni register godo ikoni become a member ti register godo. Mar website ma wacho moko kuma www.odmmembership.com. Kanyo bende kidhi ibiro yudo that web page, ifilo form no kiti submit. To kiyudo bende seche moko idwa limo ka in e party mamoro moketi kikia, idial jo register political parties uchiwo short code bende mar verification men *509#. Idial short code kido nyingi de party mamo kidwar iwuok kata register ODM to nyingi bende kamano. Okay. Wach mogik miwa godo jaduong' jakone. Man gima nyalo wewu godo mane akwayo jowate members mag ODM wabeda gutulifu weche biro bedo maber chama onge gimoro marach. Ng'ama waluwe en ng'at achiel no en mawanie bang'e kaka jochama mar ODM. Then kaka jatenda owacho registration mar membership ne wasepango nwa bende wadwa chake nikech wan gi nyithindo manyotieko skul. Watemo wuoyo kodgi, moko watemo miyo kitambulisho, twanyisogi to kisekawo kitambulisho wadwa ni register kaka party member. Okay. So registration ne matemo imisha jowa ni mondo tem ndikre especially Nairobi ewi constituency wa 17 gi kochakore kuom wuon Kibra. Wadwa ni mondo waendelea kuandikisha ji mondo jochama bed mang'eny. Mano gima nyalo weyo go yuthuro. Erokamano ahinya. Jared Omach men director mar ndikruok ODM to gi Jagone Onyango men jakom ODM Kibera. Erokamano uru ahinya kuom gono mbaka kawuono wadwaro nu hayo maber ka ODM ndikre higni 20 nyaka nochakre. Mane kama weche numero mar duol. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi saa 3 wang'e chap to George Bati Daddy Cool bro biro ka mondo ng'is weche mosebedo ka timore pacho ka. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendo Nombija Tae, Anyakuar Guok Ocha Pesa. Anere bany. Erokamano, Jen.